Mokwongo kaka a young leader, gima a support no independency maro different arms of government, especially institutions. One of the institutions and kaka judiciary. I really support independency, but jogi osebedo okwanyal bedo one called arms mag government to kila arm tiyo kien. To king'iyo gimomiyo bende president osebedo kod outburst ma okwanyal wondre. Wan gadier no e courts magwa tinde joma ng'eny sana ywak ono magilo nenen ge case oluok siji file olal ntiere mibadhi mang'eny mantiere institutions go. To sama wabet mwaloro itwa onge ng'ama osebedo ka wacho wachgi. Ng'eny jogwa umia nikech mibadhi matimre kanyo. Kanyo president owuok woko bocho nitiere mibadhi mantiere institutions go. Ma bende kama wabeti kane wang'eyo at least wantiere kod ng'at mwang'eyo mosebedo kan tiere kod case court to file mare ne nolal nadi. Koro wawachuru mana ma gimoriere. Judges manyoro ndikgo cases adi mag sirkal madhi court. Joma ng'eny madhi konyre kod judges momedgo kod budget momedi nino en jopiny nikech jopiny ema ywak ni case mare ne nochak 2009 nyaka sani pok oyudo case. Pok oyudo duoko mar case no. Koro to president bende ntiere access mar agencies mamiyo information daily oyudo briefing ma security mong'eyo gima timre executive, ong'eyo gima timre judiciary, ong'eyo gima timre e parliament. Koro bedo piny ntiere different approach mar leadership. To ka wang'iyo gan kila ng'ato goyo kore ka yware thenge go kore ka yware thenge. Aparo no leadership mar president. I'm not holding a brief for him, but you are holding a brief for him. Holding a brief for him. Kaka paro ni osebedo kama koro kwadwa kitero mondo water pinywa ma Kenya mbele. Chopo kama jibeti e piny. Kata mani families jibet piny to jinano no how best can we serve the people. Nikech onge jomo pogni magi jogi ibro chung'ne. President ochung'nwa te, judiciary